Machiegni kendo, gombo chopo lek mar somo kod pidho familia gi osechuno moko kuom jopuonjre ma hikgi tin ne higni 18 mondo odonji e chenro mar kunyo mula e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa e kauntino George Juma nigi ler mathoth. Kada bed ni kuonde ma kunyo mula chiko koyir nyithindo mondo kot chenrogo ma kunyo mula ne wayango ni moko kuom kuondegi jopuonjre ma hikgi tin ne 18 osebedo ka pondo kendo donjo e wechego ma kunyo mula. E okang' moro mar gombo ng'eyo gimomiyo jopuonjegi ma pod dhi sikul donjo e chenro ma kunyo mula ne wayango ni pek mar ngima osemiyo moko kuom nyithindogi donjo e wechego ma kunyo mula kata bedi ni en tok chik. Nitie nyithindo ma be waseyienegi asa ok wathor yienegi ahinya nikech kaluwore gi weche mag sirkal menyo mar bugo ni ok sirkal ok oyie ahinya kaluwore nyithindo ma pod yot. To kaluwore gi condition nyalo mi in bende yie nikech gisechego samoro yudo ka in bende kaka inyalo konyo nyathino onge. Ne wayudo ni timo kuom jopuonjre ma pod dhi sikul matimo chenro ma kunyo mula mondo giyudi omenda mar somo. Mana dhiga kande skul ne nyalo yudo ka during holidays awach kamane minyalo yudo ka after bet long matin kata wawach ni bende holidays kaka loro. Koro yudo ka ndalogo ne akaw thuolo na makende mondo abi e kuonde mag mula gi to watiye mondo mi iyud kaka at least inyalo dhi kol yepiti yud kaka inya chulo pesa moro matin kanyo eko e part mar school fees. Ne maso support in academic school okonya e wach mar school no ahinya to boosting of the school fees. Kijana yenyewe ni mtoto mwenye anasumbuka kwa masomo yake. Hakuna wazazi lakini wazazi wake mmoja ni mgonjwa ajiwezi. Sasa huyu mtoto ndiye aende shule anajitafutia yeye mwenyewe. Nitie jopuonje mathoth mawuok e familia manueng'o gene piny mosebedo mana ka chulo omenda mar somo kaachiel kod pidho familia ka okalo kuom chenro mag kunyo mula. Mano miyo adonje mula kata ma osebedo komiyo antiere tich mar mulani en nikech seche moko ngima ok yot ahinya to e weche mag skul fadhe ok osebedo ga gi ngima maber en ga diabetic. Koro madhe bende ne owuok ga kande kane gichwanyore makoro ngima ok osemiyo bedo ga mayot. Koro wabiro kata biro kae mondo wariwre gi joma watiyo godo ka mondo wayud yo mar loso pesa minyalo yudo kikonyori go e skul, gik moko kaka nyiewo buk, chulo school fees matin kamano. Joshua Otieno okelo ma japuonjre mane otimo penj mar klas 12 higa mokalo kendo rito donjo e mbalariany ma Rongo ne odonjo e chenro mar kunyo mula mondo eka oyud omenda mar somo kane en jaklas 9. I started working in this industry during 2022 kane antiere ga form 1 ka join. Koro yor ngima ok osebedo ga mayot. Koro ne anyalo yudo ka on the weekend I take my time mondo mi abi ati kuonde gi eki mondo ayud godo pesa ma maybe Monday inyalo nyiewo rim paper kata remedial kata part of the fee. Otieno mawuok e Kachumba Masuna East mane wayudo e achiel kuom kuondego ma kunyo mula e kaunti ma Migori wacho ni ne odonjo e chenro ma kunyo mula kapod otin mondo ne ochop lek mare mar somo nikech owuok e familia manueng'o ni piny kendo ka okalo kuom chenrogo ma kunyo mula mosebedo koyudo omenda mochulo mar somo. Secondary school to kana apply na yudo Kolunga Rongo University mowinjo bed ni wadonjo 24th mano next week Monday to nyaka gisani asebedo kateme yor ngima e manyo pesa e mula kako ni kod kocha to pesa mwayudo bende samoro kaderom nikech miyudo kinyalo kony godo dala kocha nikech fadhe ok nie condition maber. Koro nyaka gisani to an kama wowueni an pod amanyo mana pesa ma bende akia ni to dhi bedo koda nade nikech onge aonga gima antiere godo nyaka gisani ma kata chieng' tarik 24 akia ni adawuok nang'o dala kadhi Rongo ma samoro bende dipo nono ka ok obedo na mayot maleo samoro kamano. Pesa mana asebedo ga kaloso ka gi kacha natemo kagima boost godo nyithindwa manitoka mondo mi oyud be kaka dhi mbele magidhi skul cha bende ine ma samoro neni nikech koro ine mkubwa margi maginyalo neno apart from the father. Koro yudo ka kanyo bende ine mang'no bine ni Joshua oriemba ne school fees samoro pesa mane diorigo ikawe. Kada bed ni chik ok oyie mondo kony nyithindo tim chenrogo mag kunyo mula, moko kuom jogo mantie kod bugni mag kunyo mula wachno osechunogi mondo gichiw thuolo moko kuom jopuonjegi mondo koyud omenda ma ginyalo tiyo godo e chulo sombgi kaachiel kod rito familia ma giwuokie. Kama chunyo yaore mondo mi lekne ochop kare kaka ne ogombo mondo misumbe odhi mbele.
Saa hii analia, ajui vile atarudi shuleni. Enyewe ni mtoto mwenye akuna hamu ya kuendelea na masomo yake, lakini inaonekana masomo yake itaenda kuanguka sauli ya feta. Sasa kama kuna mwenye msamaria mwema mwenye ataweza kusaidia huyu kijana, amsaidie. Ni mtoto mzuri kwa kijiji. George Juma, Ramogi TV, Migori.